johera duto mag Harambee Stars. Ni morwani kidek bedo gimarachnwa. Nikech sama mor ahinya, mwakalo kiewo, to CAF bende nitie kaka ng'iewa. Nikech tugeki ochan gi CAF, ok ochan gi piny Kenya. Koro CAF ema wacho ni wadwano tim achiel 2 3. To piny owacho gi FKF tim ang'o? Implement. Kik wang'iuru giri ni magir FKF, ni magir Kenya, ni magi jowa jogi ong'ewa, ging'e timbewa, ging'e ni kaka wamor wai joka kia mano. Emomiyo ineno ka nyaka kawuono tok opira duto mwasegoyo, osegowa fai. To ka gigi omedore mang'eny, to nyalo biro miyo watabu mbele ka, nikech ginyako ni to ka koro wamiyo gi finals, to gine finals, ginyalo timo ang'o. Emomiyo en kwayo kabisa ni rules gi regulations moketi kaka idonje pap, kaka inyiewo tiko, gimonegi tim ka ine pap, wayie urwaloge. Mit to mit. Kendo nitie juogi madonjo nega ji sama ine pap no. En gima tek container, but wadimbre uru. Nikech sama tim tugo maber, to fai bende go waka. Sami timo ratings mag team gi tetetetete. To bende ng'iyo ni to johera gi bende gin disciplined. Koro ere tiende mondo wadhi watugo opira to johera uta to kwanya donje pap. So nyaka wabede uru jomondimbre. Hapa ni sirikal osetimo tich matek mar neno ni ji ong'eyo gino ma gidwa ni tim. Kik wakalie uru kiono. Nikech kalo kiono miyo FKF sani chwero pesa ka koth ka chulo fai. Mar Angola chanye fai gi obiro nyoro. To kata mar Morocco ni onyoro ni maji ni omuomo cha. Bende kang' romo saa 8 to jok oseromo mosekoni fai mar Kenya nang'o. Koro ne ni game adek to game ka game wan gi fai. Wadimbre uru. Governor, ketugo namba cheko.